I want to say this with authority. Yes. Angamo say here town ka jogete sana sana nyina ngi en an romo kode kawuono. Nyina ng'eyo from very many years. Kata kodonje siasa kuchung mokwongo na ene mokonya you understand. I am one of the people mano help to mondo or rehabilitate mondo bid a leader, and I am happy with the progress maga ucho sekao. Adwa nyisi ni we need, number one, to call out. Can it be a mistake? One of the first steps to healing and gaining balance and acceptance. What ane akomba kwa kaka wuyi matin. Kikiwa ka ni dongi iwuok kato an koro pay master ni dongo neno kaka nyono molo na lwar gelo. Number one, nyake wach gimoro. In kaka activist, you work for wacho ni tiyo ne Vocal Africa. I believe in Vocal Africa is a duly registered civil body. Matimo tije ma katibu yene. One of the things moni viwuogo oko, onego beni wacho ni wasetimo interview ma police moko ari adek osebiro nwa. Mo wacho no miwa order gire mondo Omollo mondo mi number one wanegi nyithindo, number two ka nyithindo mobire siasa onego ng'ato, we look the other way. You know, as a responsible activist, onegi base your facts, because this is a very serious instrument. This is a national TV. Samibire iwacho one something makelu kui koda hocho noganda. I want to remind you that the level of joblessness in Kenya onego beni kata bedo gazetted as a national what? Crisis. You understand? The youth masane wachoge. There's no way you can purport. Who are you representing in this constituency? The most vulnerable people constituency. Monego be your number one constituency are the jobless youths. These jobless youths, they are give you space moro. Office mondo Omollo minyalo duongo to ken office moriti gi bonde. Ngata nyalo walk in to dhi kama mondo Omollo and he gives you a listening ear. Every office nitiere gi gimiluongo ni constitutional lapses. This constitutional lapses in Atkaka activist, what kind of solutions? How I pray, nitiere petition moro misendiko ne Justice and Constitutional Affairs Committee mar Senate, National Assembly, and the 47 county assemblies, giving a resolution. Nito in kakinene katiba mar Kenya amendment onego tim section mane mondo mi jo Kenya gi youths oyud nafu mar dongruok. That is my prayer. To kanitie mais osebedo captured. Tinyalo nyiso viewers. Ni nasedie chieng' makama, this is the copy of the petition manatero ne committee mar chik mar loko pende chik e bunge gi bunge makama mondo kony jo Kenya. To kwa beta nikoro, for example, wadwa Raymond Omollo no at personal level. Wawuok e gweng' achiel. Was subscribed to one government, Mar William Samuel Ruto. One of the things Mwase package go our message, and I believe that is why UDA has grown in Homa Bay and Luo Nyanza, because number one, we stopped attacking institutions and personalities. Raymond Omollo and myself and the people around him, we only speak about national government deliverables. Jodala wa gi jo Luo gi jo Kenya. Watimu sipe ki sirikal mai gimo nyalo nuwango. Angoma nyithindwa nyalo nuwange. To siasa mari nyiego obimo blind jowa, because nitie mana ng'ato moro monego beni yudo nafas no monego beni chamo. Nyathi moro mo afuro mno ya kare Raymond Omollo kobet kachacha ni bende nyalo gero ne mine mokari ute. Iwinja koro bedo profiled. Ng'ato na wacho ni if you want to kill a dog, you give it a bad name. Kidwa nego guok. Iwinja guok maber ti hangone ni en sudhe. Koro goya gi kite from corner ni ko gi kucho to ne unege. Raymond Omollo wani wabro protect kod alam gi yore te mondo mi ostia joluo ka Nyasaye omiye ngima sirikal William Ruto ni. Gimo lamone no bed gi tolerance. Gimo wajiwe godo no mede dhi mbele kod associate gi youths maonge gi privileges. Baromo gi wazungu kako wadwa ni mimi yogi pesa madugu wuoyo
iwinja. Erokamano.